MCAs ma kaunti ma Isiolo opuoyo jatend piny William Ruto e chung' mare mar duoko e tich jatend migawo machon mar arita Kithure Kindiki e migawono. Ka giloso nyoro bang' lendo ayanga mar duoko Kindiki e tich, MCAs go owacho ni Kindiki notiyo tich maber e kinde machuok mane obet e tich e migawono kendo nokonyo e duoko chien kuo mar jamni e gwenge ma Hoho mar Okak kod Kenya mangima. David Lemantile ma en MCA ma Oldonyiro Ward onyiso puoch mare ne chung' mar jatend piny kendo omedo ni mano biro konyo e kelo kwe e gwenge ma pacho ka. Kurudisha Kindiki mahali alikuwa ni kitu ambayo amefikiria mzuri sana because ni mtu aliyefanya kazi kwa kila jamii bila kupagua, bila kutumia ukabila na bila wakati mwingine kutumia nguvu kuwahimiza wale ambaye ni ambaye hawajafanya makosa. Kulingana na mahali ambaye sisi tuko ni mahali ambaye tunajua ni mahali mbaya kwa cattle rustling, lakini kile alifanya alienda specific kwa njia ya kutafuta wizi, na nafikiri ile operation ambayo ilikuwa imefanyika bandi yetu ilikuwa ambayo tumeona ni operation ya kujali wale ambayo innocent people. Ile kitu mnataka rais aendelee kufanya ni kuhakikisha ana deal na corrupt, kwa sababu kuna corrupt element wale ambayo wako kama kuna corrupt wale watu ambayo waliiba pesa ya nchi wafuatiliwe waweze kurejesha hiyo mali, kwa sababu na ku create employment kwa nchi yetu, ndio wale wa vijana waweze kupata nafasi ya kazi. Kwa niaba ya wale viongozi ambao tulikuwa nao wakati ile tulikuwa tunashughulika mambo ya amani, sisi wakati Kindiki wakati ulivunja kabineti yako, sisi tulikuwa tunalia Kindiki sana, kwa sababu kuna kazi mingi ya usalama ambaye Mheshimiwa Kindiki aliweza kutekeleza katika nchi ambaye hijawahi tekelezwa na waziri wowote yule ambaye ameweza kuwa katika hiyo nyadhifa hapo awali.